Yena ka opach wita winjo ka kwanye kama Mourinho keteno motenre kod kakinya discipline nyathi kakinyalo keto discipline ir nyathi. Waneno kan tiere pogruok tie jonyuol mo bende mo mambo nyiso gini kiketo kede pinto nyathi ntie ka dhiweyo yo odwano chwad nyathi ne kaluwore gi kaka pile nyithi Afrika wacho ni nyathi winjo mana kede to ntie madhi machwade mainye. Ere kaka janyuol winjo bede kako nya discipline onge kako nya discipline nyathi adinya bende koro gin kod nyithindo gi thuolo malach ahinya nyaka yaw skunde dwe mar achiel. Wita erokamano ahinya. Gima ng'eyo maduong' en ni jonyuol kata mana jogo modagi nyithindo nigi emotions mang'eny kabisa. Koro e chwado nyathi kata goyo nyathi gima pok ging'eyo ni gigo kony. To gima duong' mo wang'eyo ni king'iyo section 127 mar Children's Act okelonwa penalty mar cruelty and neglect mag nyithindo miyudo ni ng'ano moramora ma ohinyo nyathi ntiere hatua ma nyaka kawne kolingana gi section no. To ere kaka wanyalo discipline nyathi? Nyaka wang'e difference between punishment to kod punishment gi discipline. Wang'iyo ni kineno gimoro amora mitimo ne nyathi to gino pogi gi nyathi kata gino kelo sigu e kinde gi nyathi, then mano wadendo ni punishment. Kineno gimoro amora ma kata kinyiso nyathi tineno ka kata rach lakini neno ka nyathi ni duogo iri mondo penji mondo ng'e mang'eny, mano nyiso ni discipline. Koro ntiere means of discipline gi means of punishment. So anything makelo detachment magolo nyathi kuomi, mano ok en discipline. Mano is now emotions kata mana punishment mikelo ne nyathi. Gimoro amora mamiyo nyathi pain, mano en punishment ok en discipline. Gimoro amora mamiyo chuny nyathi gore, emotional abuse, obed physical, obed sexual, then mago te ok gigo monego bed ni watimo ne nyithindwa, nikech nyithindwa bende nigi rights ma mekgi mana kaka Mourinho osewacho no. Nikech wan kaka koro Child Ambassadors Development watiyo gi machiegni gi office mar nyithindo, kendo personally atiyo gi Directorate mar Children Services as a child protection volunteer mar Kondele location. Koro we know these things manyiso ni nyaka wang'i way mwanyalo rito godo nyithindwa mok wahinyogi, mok waketo lit kuomgi, mok wachuo chunygi, kendo kwamiyo gi gombo yuago kata mana ng'iyo gimoro ni nonyuola nikech ang'o. Koro kik nyathi penjre penjruok bila no, mano en regret ma ok nyal miyo nyathi mondo oriere gi gik monego bed notimo. Back to you. Erokamano Nyawita. Mourinho ntiere weche motenre kod gima owinjo bed ni